Kawachako ni atamalo 80 mar mine magolo iye gin mago manitiere keny. Moyan kod nonro ma otim kod migawo mar thieth mapacho kae mabende wacho ni iye 1792 gi wiye ne ogolo higa mar 2023. Ripot makende ma ochiw kawuono kod riwruok mar Africa Population and Health Research Center bende yango ni nus mag mine mane ochopo e ute thieth bang' golo ich kaluwore gi achiedh nade makoni kod kocha ne gin mine mantiere kind higni 25 nyaka 34. Sharon Ong'awo nigi ler mathoth. Kaluwore gi ripodno mogol kod riwruok mar Africa Population and Health Research Center, thoth mine mantiere koda kwan atamalo 78.6 ne nitiere keny kata ne odak kod johera mag-gi e kinde mane gigolo ich. Manyiso ni mine 3,710 manothiedhi kaluwore gi achiedh nade bang' golo ich e osiptende mapacho kae higa mar 2023, 2,643 ne nitiere ei Kenya. There was a total of about 792,694 induced abortions nationally in the year 2023, and this corresponds to an incidence rate of about 57.3. This is a rise from what we saw in 2012. Many married women realize at a certain point they either want to have an abortion because they are worried about the spacing of their families. Maybe they just had a baby and they're not ready to have another one. Or maybe they've reached a point where they feel like in order to properly take care of the family that they already have, they can't introduce another child into that family at that moment. And again, but there are many other reasons why married women may choose to have an abortion. Nonro no bende yango ni atamalo 65.6 mag mine manogolo ich ne osenyuol, ka atamalo 29 bende ne osegamo remo mohingo nyadidek e kit ngimagi. 66%, 65.6% had previously given birth, and about a third said that their pregnancy that they were seeking care for was unintended. Ripodno oyango yore mopogore opogore ma joma mine osebedo ka golo godo ich, ka bende yangore ni thoth mine golo ich kaluwore gi pek mar ochumi kaachiel koda tije magitimo. Kata kamano, mine mosebedo ka golo ich bende yudo achiedh nade makoni kod kocha e kinde ma gilimo osiptende mar yudo thieth. Sometimes it's because they are unprepared to become a parent, but in many other reasons they're already parents, and it's because the cost of raising children is very expensive, or they've already had the amount of children that they wanted to have for their desired family size. There's need for attention, in building, strengthening capacity and investment within public facilities as relates to post-abortion care, because they do bear the heavier burden of this care. Again, level 2s and 3s sometimes are overlooked in terms of providing this critical obstetric intervention, but from our data we see that they did bear the heavier burden of post-abortion complications by providing care to majority of women compared to level 5 and 6, who sometimes have more resources comparatively. Strengthening family planning services. Unintended pregnancies occur due to lack of proper use of methods, non-use of methods, method failure, discontinuation, and so on. Nonro no bende yango kaka buche mag golo ich osebed ka itimo e pacho kae, obed mago ma igolo kaluwore gi achiedh nade mar thieth kata mago ma itimo ataro mar chik. Kaluwore gi ripodno, kaunti ma Nairobi ne otele kwan mag iye ma igolo ka iluwogi gi masawa mar piny Kenya. Ripodno yango ni kaunti ma Nairobi nochiwo kwan mag iye mogol 234, 125 higa mar 2023 ka iluwogi gi masawa mar piny Kenya. Nyanza nokawo rang'iny mar namba 3 ka iluwe koda Imbo mar piny Kenya, Hoho mar Okak, Ugwe mar piny Kenya, Kadhowadh Nam Chumbi kaachiel gi Nyanduat mar Ugwe. Kwan duto te mag iye manogol moriwo mago manogol e osiptal kaluwore gi achiedh nade mar thieth kaachiel gi mago manotime udi ne gin 792, 694 e higa mar 2023. It's out there. Sharon Ong'awo, Ramogi TV.